En ni an abiro ng'eyo ni Sifuna en jagoro maduong' mar ODM to en be en jasiasa. Nitiere dwaro mar mar duond bura to nitie dwaro mare bende en owuon kaka jasiasa. Tudruok e kind ODM to kod UDA kata Kenya Kwanza nitie kama onyalo tene siasa kata mar Sifuna owuon. Ma kapo ni gino dhi gowo kama koro UDA gi ODM dhi winjore to samoro kata Safino, Sifuna owuon samoro gino ok dibed godo maber. Koro mino ka seche ma Sifuna wuoyo kendo kowuoyo motegno, owacho paro mar ODM nikech ODM pod ok obedo gi winjruok gi UDA ma kaka Jay wache. To en paro ma en bende owuon e dhod chunye more nikech ong'eyo ni kapo ni gino dhi kaka owache no, to en bende en gi thuolo mar tegno e siasa mare nikech samoro ka koro ang' iketo ni koro iketo UDA gi ODM monywandi kanyakla to samoro kata mana lemo ma entie go no en owuon bende nyalo kata mana baye ka koro ochopo ni koro idwa pogi ni ng'ane dhi gi ma ng'ane dhi gi ma. Koro aparo ni kopogore koda chung' mar duond bura en bende ong'iyo siasa mare owuon kaka jal ma bende pod nitiere gi Lek moro lek mbele moro ka. mbele. Kiwe mano nitiere siasa migoyo e duond bura. To ing'e ni duond buche ka waseneno kata ka thuondi moko nitie madongo ma gikone inyono ng'utgi. Nikech iwacho ga ni duond bura nigi wegi, party nigi wegi. Kopogore gi Raila Odinga ma oseng'i kaka picha mantiere nyime e ODM, to nitiere weg duond bura be ma be samoro ikia ni gin ng'a gini ma bende nyalo kelo liet ma samoro ng'ama niwe ni thuon kaka naneno ka notimo Ababu Namwamba cha. Apenji. Ng'ama niwe ni thuon. Duond bura wegi ok gin members. Koro Koso wegi, nitie moko? Nitie wegi moko. Party nigi wegi. Nitie wegi moko manyalo kelo liet ma nyaka thuondi maniwe ni samoro wuoyo motegno ka. Inyono ng'utgi. Momiyo ineno ka koro kinde mane ochopo mane igwe nyaka depe ka.